Joloko and geche Mombasa koro ywak ne piny owacho kuom rem golo omenda mag loso namba ndikruok mag nyamburko kod okok mayango nyamburko mong'ere kaka logbooks. Gino magikoni omiyo geche mohewo gana 7 okwamo kapok okawo giwegi. Kane oloso gi Ramogi TV, Peter Otieno ma en jakom jogo mawaro geche e pinje maoko kakele pacho ka okoni makoro en dwe mar 3 kapok giyudo nembni mag geche manyien. En gino moko ni sani okelo negi lal mapek ni mar weg kuonde ma okanie nyamburkogo bende koro bandhogi kako machielo to ok ginyal chiwo gechego ne wegi maonge number plates kod logbooks. February kuna customer ilimuuzia gari, until now hajapata plate number. There is another one ilimuuzia on January, he wants a logbook. So kumekuwa na changamoto. The vehicle has not been registered. Kwa nini? Namba kuna, allocation sometimes the systems are down. So unakuta ya kwamba huwezi kuallocate even gari a whole day. Alafu kimsuggestia ende na KD, unakuta hiyo KD anachajiwa. It is not for free. Inabidi he has to hire the KD. The government have not paid the supplier. So the supplier cannot print the logbooks, cannot print the number plates at Ruaraka. You cannot remove the vehicles from the CFS. And even if you can remove, presenting the printout from the NTSA website and you remove, you sell that vehicle, the customer will keep on abusing you. Actually, there are some that are being abused.